Wadhi nyime nyako Ramogi bang' wuok e yweyo matin mana nyisi na okoro wang'e ne motende gi weche mag thieth mamoko kama duol mar Gavanas oseo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha kuom chiwo twak e od bura motende kod weche mag thieth ka ok okawo pachgi. Gavanas go wacho ni paro mar twak ma ochwal e od bura ma oting'o weche mamulo weche mag omenda e thieth kod nonro margi dhi ataro mar chenro mag thieth e kaunti. Jatend migao Nakumicha kata kamano to wacho ni Gavanas biro yudo bok mani kod nonro ma ochwal ne twak ni mar nonro go ne owuok e lipode manitiere e migao mar thieth. The team has retreated to write a report. So once the report is ready, we shall be sharing with the COG and the Excellency Governors the report from the assessment, which we hope that it will tell us what are the issues on human resource, what are the issues on HRH, what are the gaps and the need for any infrastructure and equipment, and eventually that we should be able to organize ourselves into primary care networks, which is the essence of this UHC. That's actually the foundation.